Jochiw thieth e sub-county ma Nyatike ywago medruok mag tuoche mag duol kata respiratory infections e kuonde mag kunyo mula, ka koro gidwaro mondo jokuny mula kod oganda duto e gwengego oti kod rageng' mondo kik buru donj e korgi. Collins Mwanga, ma en jachiw thieth e osiptal mar Makalda e sub-county ma Nyatike, wacho ni tuoche mamako kor kod duol koting'o kahera osebedo ka medore ahinya to e kuonde kunyo mula e kaunti no ma Migori. Mwanga wacho ni gisetemo chiwo puonj ne jopiny ka achiel kod miyo gi gige geng'ruok ma oting'o abuog rombe, ka wacho ni oganda duto mawuok e kuonde ma ikunye mula ma oting'o nyaka jopuonjre nyaka koro bed kod rageng'. Wacho ni tuoche gi ikelo kod buru mawuok e kuonde ma ikunye mula to ahinya e kinde oro ma pi nokie. Gone a little bit up, putting into consideration that we are operating within a mining site environment. So most of these cases are attributed to transportation of this mining material by the lorries that are passing around, raising so much dust, contributing to upsurge of these respiratory cases. So in terms of intervention as a facility, we have cases of upper respiratory tract, and we also have people who've been diagnosed with a rare form of lung infection called multi-drug resistant TB for clients who had not been previously treated for TB. This in one way is attributed to the risk of them being within the mining shafts.